Ramogi TV. Speaker Marod Buch County ma Kericho man Laktar Patrick Mutai koro lieko ni nitiere jogo mokiama koro buogo ngimane kano loso kod jofwambo e ute fwambo pogore oko mar apise mago kwach kich. Mutai owacho ni jogo mokia osebedo kaloe nyaka oko mar dalane. Kaluore kod Mutai, Jumapil tarik 22 dweni geche mathoth ne oluwe noluwo gache otieno e seche go bende kano wuok e boma ma Nakuru kodok dalane mayudore e kaunti nogo ma Nakuru. Jatend kweth mathoth e od buch kaunti ma Kericho Philip Rono bende koro nolero kano wuoyo kanyo kod achich mitudo kod buogo ngima speaker mar gete sendo obila ma Nakuru nonyiso gi gik mathoth maonge ndachgi. Apisa mochung' ne timo nonro e wi tim jore makamagi sub county ma Nakuru George Momanyi bende koro nigi ler mathoth. Kujua nia yao ilikuwa nini. Na walipoona wale wafanyikazi wangu pamoja na security wangu wa nyumbani wakatoroka na wakapanda gari wakakimbia. Na tumejaribu kuuliza maswali mengi, anaongea mengi. Anasema mara alikuwa sehemu hii, alikuwa amekuja Njoro Masishi, mara yeye ni afisa ya serikali anafanya uchunguzi, ako na assignment sehemu hii. Mara anasema alienda kulala kwa rafiki yake aliye karibu kule Ichaton. Mara ukiona yeye yani ile maongezi yake hayalingani. We don't know the motive, and we would like to know the motive and the reasons why somebody who is impersonating as a police officer is trailing our speaker for 2 days. One suspect was arrested yesterday, and we are carrying out investigations on how much is involved in regard to the allegations made.